Faith nyiswa ni to awinjo ki ichano kaka idwa timo handi ni to okin mokwongo mabro bedo ni uso cosmetics kina ng'eni kuonde midhi use be nitie jok moko ma bende uso ang'o midwa tiyo mopogore gi jok mamoko mondo mi iyua customer giwach ni kidwaro lipstick to chom mana ir Faith in Kisumu many mana Faith idwaro necklace many mana Faith ang'o midhi tiyo mopogore mar yua customers kendo ng'eyo keto gi ging'e ni in ma intiere kod real deal. Rakamana Lydia. Apango timo personalization. Kaka ne nawacho, it's not just a me lipstick, also ni lipstick. Angi to aneno lipstick nani. Onyalo digi skin tone ni koso kunyal. I know for the men it's French, but for my target market, apango kamano. Achiwo lipstick, achiwo cosmetics ga in mind of the customer. Kako chal, kako duaro, ematimo. Oka, I'm not siuzi tu so hivyo. Rokamano to tudruok gi customers mari bro bedo nade. Ibro bedo gi jok makonyi tich koso in mitudi kodgi achiel kachiel to gin ng'eyo kata skills mage migole training cha mar konyi wuoyo gi customer. Iwinjo ka FCPA wacho ka ne kik ibed bende ng'ama samoro iye wang' kato be kik ibed mamuol ahinya. Ere kaka idwaro handle customers gigi mondo neni odhi to dhi oduogo kata bende ok iwe onyori ahinya to bende seche modhi cha odhi kodi e pache ni nyaka oduoge e duka nini bedo nade ka? Kachako to abro timo kenda kozen ohanda until nifike mali nitakuwa na watu wengi, but adwaro advertise TikTok kata social media pages gima timo to wuoyo gi customer to en gima ango natural cause ahero gima timo, ahero neno nyiri becho kama wana glow, kama wanakaa vizuri, so kuwarembesha si kitu yenye inaweza kuwa ngumu kwangu, kuongelesha pia, kwa utuliza pia ni kitu najua kuna vitu lazima nijifunze nikiendelea, but angigeno abro nyalo. Aero geno ma intiere gono to kotenbe kod lek magi winjo ka FCPA wacho ni nitie stimo gik sama ka in ja ohala to dier mar bedo je gik motenre kod beauty kaka wacho ni idwa ng'iewo lipstick, idwa ng'iewo weche mag necklace kaka iduso joma mine kata joma nyiri. Ere yore midwa yaro godo handi ni idwaro extend yo mane be nitiere paro moko misebedo godo ni to chieng' moro kata lek moro ni chieng' moro kopo ni amedora onda ni obet maduong' abro uso kendo magi ma be nitie lek ma intiere godo Faith? Yes, definitely. Angi lek mar yao saloon, but oken saloon kende, saloon ma iluoko wi isuki to joma hero wigs bende akonyogi to gi makeup keto lashes gi keto gik ma urembo, but sasa on a bigger scale. Adwa reach at a place where anyalo bedo gi a big space ma client onyalo donjo afanye nails, atengeneze nywele, aweke lashes, manicure, pedicure, yote afanye kwangu before atoke. So anaweza ingia kama hajajitengeneza lakini akitoka ako sawa. Erokamano ahinya Faith, ahero ni intiere kod lek mano nyiso ni adieri omenda no kitiyo godo maber lek no